Makama tiure kuonde dak 17 e kaunti ma Nairobi kama oting'o Mathare, Kibera, Waruku kaachiel kod Mukuru. Kaluwore kod apisa ma ochung'ne kedo kod midhiero e kaunti ni, gisetimo atamalo 70 mar tijni. The rains are coming. We are working very closely together with the meteorological department and the other government agencies. We shall be able to issue early warning messages and also try and evacuate the public to safer grounds. And the feedback that we have so far is that we're at least 60-70% done in terms of identifying, and making interventions in most of the hotspots. Counties ne okoni gigeto yudo maromo bilion 15 e kedo kod El Nino. There is money for emergency that is usually given to countries when you're facing a situation like this. The resources available to Kenya is about $250 million. And that translates to about 35 billion shillings. And it's given as an emergency drawback. All you would need, Your Excellency, is a quick cabinet approval, a letter from the AG, and the National Treasury can draw the money even as soon as next week. Kata kamano, duol makedo kod mibadhi e pachoka EACC, elipodgi ne ji duto mabiro chung' ne omendagi, okoni gisewinjo maling'ling ni moko kuom apisa mag piny owacho chano tiyo kod omendagi e yo ma ok ni kare. Duol ni obokegi ochiwo siem ne jotij piny owacho mabiro chung' ne omenda no. Gilero ni apisa ma ochung' ne omenda e migepe ma opogore biro ka oting' kendo duoko penjo poni omenda go kotigo e yo makare. Counties ma opogore kaka Nairobi, Kisumu kod mamoko osechako timo ikruoge motelo ne koth mar El Nino ma igeno ni biro dhi nyaka dwe mar 1 kaluwore kod jokor chal kor lwasi. Judith Omondi, Ramogi TV. Mae mbaka mwadhigo bang'e ni jatend piny Kenya William Ruto igeno ni dhi limbe Nyanza, ma en limbe ma jatend piny timo e tielo mar 3 kuom thuolo mar higa achiel kende. Penjo medo nyuolore wi ber mag limbe jatend piny Kenya e alwora mar dho wadh nam Lolwe. Jopiny bende chiwo geno magin gode wi limbe no endo. Walter Nyambaga nigi maler wachno. Jadi mathoth biro mar wendo kelo mor to kod chang ne jodala. Jopiny mayudore alwora mar dho wadh nam Lolwe geno limbe mar jatend piny William Ruto e tielo mar 3 chakre tich 5 jumane. Limbe mathoth jodak orwako kod lwedo 2 ka gin kod geno mag yudo dongruok Nyanza. Gimobiro timo no oisisitiza ni uchumi odok piny mondo ngima mar maisha be odok piny, dhano winjo matek, wach fuel bo bio wuoe. Kendo development ma obiro yawogi bang'e ni dhi konyo yudhe gi mine kabisa. Obi mondo rare gi jopiny, joluori ite biro rwake. E limbe Ruto mogik Nyanza ne oweyo ka oelo kapu mag dongruok kendo kapok higa orumo. Jatend piny molo Migori, Homabay, Kisumu kod Siaya. Wach mamoko kuom jotelo mawuok Nyanza kotelnegi kod jaod bura ma Uriri Mak Nyamita to kod Charles Owino okone timore kaluwore kod bedo mamuol to kod bolruok e lombo piny owacho. Gima oganda wa koro ningo penjore ni to limbe ka limbe mobire ang'o mowe chien koso ang'o mokelo. Onego wapenj ni to gigo manosingo bose chako timogi kamano. Kendo onego we encourage ker mondo omed biro e limbe pile ka pile obiro. Kes kama ker dhiye nyaka gimoro timre. Kama dhiye gimoro timre. Kata obed gimoro matis. Koro wan warwake kaka Migori. Last time mano biro, specifically kaka Uriri nochiko wana ni odhi miyo hospital. Kendo Jumapil ko biro odhi lay the foundation stone mar hospital. Contractor nitiere site kendo dhi nyime. Omiyo kero ng'eyo ni nyako tem mondo bring piny mar Luo e sirkande. Mondo oti gi resources mag Luo nyayo economy ma Kenya, kendo oti gi resources mag Luo kata mana mar rieko mondo wa develop go Kenya. E chenro mag limbe jatend piny geto bedo kod jopur to kod jo alama Nyanza kalalruok makamano nyalo kelo fungruok ne sekta mar pur. Mbuta gi ngege watiyogo for a lot of export miyo Kenya revenue. Nam Lolwe be watiyogo e transport. Mwa connect go wadhi go Port Bell, wadhi Mwanza, wadhi Kuru. Kendo wanyalo tiyo kode maber moloyo ma wabed go hala madongo. Omiyo ker nyaka oneno ni mondo ti kodwa. Gowi mane sukari ni kambi ma sukari nitiere godo billion 7.2 billion shillings. Nyewa sekale bunge through initiative mar serikal lobo jombe beno sekale mondo Kenya ogo loko gopego. Sani koro jopur masoni biro yudo karibu milion 900 biro chulgi
jotich manyicha pok ochul about 1.1 billion ibro chul. Kasto koro kambi dong maonge gowi, makoro kata ka ntiere investor mabro donje, kata ka koro ng'ama timo investment in the, whatever, en gi a clean balance sheet. Kata kamano, limbeno bende neno kagima en mar medo mbi mar William Ruto e gwenge mag Nyanza. Urban development biro kata dongruok ok wago chongwa piny nyaka wabed mana jok ma orito no development ni ikeleyo makare. Ok wadhi go chongwa piny nikech samo go chongwa piny nyiso ni wadhi kwecho. Wan waketo UDA mondo dongi mondo wabe wabed kod an alternative party. Mano party ne omiyo ko biro motiyo maber to chieng' moro ka jigo kura mitok jopiny nohere nogone kura. Gilombo ganda mono nyakwe e kinde limbeno e kendo nyisa achiel mar oganda. Wan wayauru rangach kopo ni gik mane twenyo got koro nyalo ridore e nam. Odonja nyaka e nam. Wan kik warengo lala e nam, wawuogi mondo wa receive gik manonego dhi ewi got. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ndene weche manyien ni riwruok mar weg tije pacho kaendi FKE onyiso luoro ewi pek mar uchumi mar Kenya ma pod medo mana kethore kaluwore gi medruok mar osuru e osara mar jotich. E nyim komiti matayo twak Bomas of Kenya, FKE kokalo kuom jata tije margi Jacqueline Mugo okoni chike ma sirikal oketo gin mamedo hinyo uchumi kata udoko ni sirikal to wacho ni temo chiero uchumi mar Kenya. Wach mochiw gi FKE e nyim komitino biro e kinde ma oboke mochiw gi FKE e nyim komitino biro e kinde ma oboke mar Bloomberg osegolo report manyiso ni chiro mar Kenya mar wilo pesa en achiel kuom mago ma oriedi e kidienje mag chirni machal margi ok ber e kindeni. One trend that we've seen in the recent past, Chair, is that taxes are being levied on consolidated pay, away from the tradition of basing statutory deductions on the employee's payroll on basic pay. Now, that alone has had major impacts on the take-home pay of employees because you're taxing employees on allowances for transport, for DSA. Today, we woke up to the shocking news that Kenya is the worst performing stock exchange in the world. How did we get to that position? We appeal to the Executive and Parliament to address this matter by involving all stakeholders in the process of developing policies and laws that reduce poverty, enhance economic growth, and promote competitiveness and create a favorable business environment. Kwa kani jotela birio magina pisas madonge migepe ma county ma Siaya opuodhi ne tich ayanga nyasi man hotel ne gi governor ma Siaya men James Orengo. Jotelo go ne oko chamo muma mar apis kaluwore kod bura mane doho ma Siaya makwedo gwelo margi. Chenro no Professor Jacqueline Oduol ne ochamo muma mar apis kendo bedo jatend migawo mar pi kod aluora bang' kane od bura mar county othiche oko e apisi. Caroline Onyango e dwe mar adek igani kai wacho ni ne okoti kod teko mar apisi yo makare. Good morning. Thank you for the County Executive Committee to the team. I will spend a few minutes. Do we have the other boards going? This is a happy occasion, and I want to congratulate you heartily, and look forward to working with you, knowing that you are going to deliver. You will be required to synergize with those who are in the County Executive Committee and those in the county government generally, so that we work together as a team for transforming Siaya and making the life of the people of Siaya better. Wadong manakanyo kiwacho ni koro od bura mar county ma Siaya ne okotiyo kod budget mane oketnegi kaka dwarore. Maendi en kaluwore kod report janon buge omenda mag piny owacho. Report no yango ni onge ler ewi moko kuom chudo mag wuodhe mapacho kaendi mane jo od bura ma Siaya otimo. George Bati miyo ler. Duoko mar nonro mar janon buge omenda ewi kaka od bura mar county ma Siaya notiyo kod omenda hik omenda 2021-2022 oyango ni tija od bura ne ok nyal timore makare kaluwore ni gitiyo kod omenda mapiny kopim kod budget manoketi. Ei budget mar bilion 1,167,787,262 manoketi ne od bura mar county ma Siaya,
Janon buge omenda okoni jood burago ne oketo e tich mana $1,885,485. Ma nyiso ni $279,436,777 omenda tamalo 24 mar bajet manoketi ne okotigo kendo tije manunjo bed ni od bura timo kod omendago ne okotim. Janon buge omenda bende okoni od burano ne okochano tijene malong'o ma okelo chochni e chudo mag jotich. Lipod noyango ni $1,323,683,351 manoketni chudo mag jotich koting'o $37,628,430 manoketni chudo mag jotije lwedo. Kata kamano, nywandruok ne obedo ka $6,468,550 manunjo bed ni oketne tayo apise mag MCS Award ne oketi kaka chudo mag jotich. Gajruok makamano miyo janon buge omenda onyiso to ewi kaka $37,628,430 manochul jotije lwedo e komenda mag 2021-2022 notiyo. Chudo ewi wuodhe mapacho kama jaod burago koni ne gidhie bende okelo chich e rameny mar janon buge mag omenda. Ei $315,000, $327,295 manoketne nyiewo mwandu kod chulo chenro mopogore opogore koting'o $131,615,243 manoketne wuodhe mag MCS e pacho ka. Janon buge omenda koni ne ok omigi ler ewi kaka $84,659,740 ne otiyo. Midhiero mabendo yangore ni ne omako od bura mar kaunti ma Siaya en rem chwalo ne telo mauchung' ne choko osuru e pacho ka KRA sama owinjore $16,135,669 manong'ad jotich kaka pei gino ma odhi ataro mar kidieny mar 37 kare mokwongo mag chike mag choko osuru. E chudo mag osara oyudore ni $31,159,880 mag joma tiyo e apise mag wards ne otim e yor aching' oko mar lai mong'ere kaka Integrated Personal and Payroll Database IPPD, gino ma omiyo geng'o rode mag mibadhi ni nyalo bedo matek. Mondo neng'e ler mar mwandu ma od bura mar kaunti ma Siaya nigo, janon buge omenda koni kata obedo ni obok mag omenda nyiso ni od burano ni kod mwandu maromo $686,895,322. Rejista mar od burano ok nyal nyiso kwan mwandugo, kitgi, kama ne olosgie, kama gintie sani, gino momiyo janon buge omenda obedo gi chich kama $686,895,322 nitie. Kaluwore ni chike mapacho ka omiyo od bura mar kaunti ting' mar nono kaka tend piny owacho mar kaunti tiyo kod omenda, janon buge omenda mag piny owacho koni jood bura nyaka nyis bidhruok kendo giket chike mongirore mayango ler kaka gitiyo kod omenda maggi eka ginyalo keto nyong'ong makare ne tend governors. George Bati, Ramogi TV. Kwa kanyo ni maloyo jopuonjre 95 mag skund nyiri mag Iregi orwaki e ute thieth e kaunti ma Kakamega kaluwore kod tuo mapoko yangi. Motelo ne report mane odonjo kinyi, jopuonjre 30 orwaki Kakamega Level 5 Hospital kama moko 20 nitiere hospital ma Shibwe to mamoko 10 otere hospital ma Iguhu. Kata kamano kwan go medore ka chop seche mag godhiambo masani. Jopuonjre go wachore ni ne ok nyal wuoth ni mar teko mag tiendegi nolal. Jotim nonro mawuok e kar nonro mar Kemri geno limo sikundno mar rango gima dibed ni timo jopuonjre go eko. Kore na yanga ni Kenya chwalo obila madhi konye jiwo kwe e piny Haiti. Maendi bang' ka riwruok piny mangima United Nations nyopuodho okang' makamano. Jatend Kenya William Ruto koni okang' ma okaw kod UN en ma Kenya orwako gi sironyo kendo Kenya ochiwore mar neno ni arita kwe oyudore piny mar Haiti. Jafwambo marwa Andrew Ondego miyo walerno. Romo manyokelo kanyakla jokanyo 15 manie kuku mar arita e bwo riwruok mar piny mangima UN. Jokanyo 13 ne opuodho ni jochiw arita ka otelnegi gi mago mawuok Kenya odhi ochako paresen e piny Haiti mayudore e chula mag Caribbean. Piny ma osebedo gi tulo kokalo kuom sieko mag kweth njore masando jopiny. Piny China gi Russia kende emanyore ma okogoyo mbuchgi. Jatend piny Kenya William Ruto owuok oko mar puoyo okang' mar yiene Kenya dhi konyo obila ma Haiti e duoko kwe. I welcome the resolution as an overdue and critical instrument to define the multinational mission. This mission is a fundamental intervention to provide the necessary conditions for Haiti to consolidate its development and governance. It is therefore
absolutely essential that resources as well as operational scope available to the UN team as well as other humanitarian and development actors on the ground in Haiti be appropriately reinforced. Kenya osingo chwalo obila makwan gi romo 1,000 madhi jiwo arita Haiti ka piny Bahamas osingo golo obila maromo 150. Pinje kaka Jamaica, Antigua kod Barbuda oyie mar dhi konyo piny mar Haiti. Jatend Kenya wacho ni okang' ma Kenya okawo en mano makare kendo en ranyisi ni Kenya oikore mar chung' ne kwe piny, jiwo winjruok, osiep kod hera e kind pinje. For us in Kenya, this mission is of a special significance and critical urgency. We experienced the harrowing brunt of colonialism as well as the long, difficult and frustrating struggle for freedom against those that can influence international institutions to frustrate justice. Ruto onyiso geno ni lwenj kedo gi jonjore ma Haiti nyaka lo kendo jopiny Haiti nyaka yud kwe. We shall succeed in Haiti. We must not fail the people of Haiti. Kweth mag jonjore piny Haiti otisore gi nyinge kaka Chris Barrier, matiende ni joyiech hoinga, kod Grand Grief, matiende ni kweth manigi kogno madongo kendo manyalo gwero. Kwethgo osemonjo kendo nego koda ka jodito e sirikal, ka iparo bende okang' margi mar nego jatend pinyno Jovenel Moise e dwe mar 7 higa mar 2016. Giseteko bombe madongo mag piny Haiti, koriwo boma maduong' ma Port-au-Prince kuma gisande jopiny. Lipot mar riwruog piny mangima UN yango ni mohewo ji 2,400 osewito ngimagi kaluwore gi rochruok mar arita kwe e pinyno e higani. Piny Amerika osechiwore mar siro parisen makamano gi omenda ma ok tin ne $100 milion. Pinje kaka Canada bende osesingo siro chenro ni. Andrew Ndego, Ramogi TV. Ji maromo 16 mitudo gi kweth njore mar Confirm omaki e boma ma Nakuru otieno ma piny orugodo kawuono. Komanda mar obila Samuel Ndanyi oyango mekono komedo ni maendi notim e kinde apedha mar tieko kwethno mar Confirm, Watts kod mano mar Mauki. Mwandu moting'o pala, bunde mabandia kod nyasore gin moko kuom gik mane oyudgi godo e kinde apedhano endo. Apedhano ng'iyo mar tieko jonjore mogo tach e kuonde dak ma Everready, London, Posta, Kaptembwa kod Ronda. Tumekuwa na operation ambayo imekuwa ikiendelea, lakini jana tumeweza kufanikiwa kushika wahalifu 10 ambao walikuwa wamezuiliwa hapa Nakuru Police Station na 6 kule Ronda Police Station. Wote wamefika hapa, wote kwa ujumla ni 16 ambao tuko nao hapa. Tumeweza kuwashika na vifaa tofauti, vifaa butu, imitation za bunduki, those are toy pistols. Tumeweza kuwashika na visu, bangi na vifaa za kutumika kusokota bangi. Vifaa mingi tu ambazo tumeweza kuwashika nazo. So tuko hapa, kesho watakuwa nafikishwa kotini na hii operation itaendelea. Okay, wadhi yue moro machuok e chenro mar duol weruru mana pachu e 2-3 nono kaka inyalo yudo. Waneno kuseoro moko ka en duol Anabi wuod Onguta mar wang' neno. Ruto biro mana medo dhier. Ramogi ler kendo winjore makare ka wan gi mama na Evelina Oko kod baba na Paulus Ogola Mambwaro Johannes mar Ponge Kanyadoto. Erokamano ahinya. Ramogi TV, limbe mar Ruto e piny Luo tok rach kendo en gima ber. Kwayo na en mana ni siasa mag goyo ODM lweny kik bedie ma Fred Osuru nitiere Dandora Phase 2. Erokamano ahinya. Meduru manoro pachu e 2-3 nyisa nyingi kama inene Ramogi TV gi pachi mbaka mogo sani ni, lakini sani wadhi yue moro machuok waduogo to pod wan weche manyien mwadhi kelo iri kaka kidhi mabor ahinya. Oganda neni kod geno mathoth. Hii imeenda kabisa. Kata kamano, duoko to ne obuogo oganda ma okelo mirima ahinya. Hereby declares that Ruto William Samoei, the figures announced by Mr. Chebukati are null and void. Higa achiel tok yieroni, penjo en ni ng'ikruok ne owuok kanye. We were no will ni okenga deep state.
gini en ga jopiny. Samoro wanyalo bedo gi miluongo ni overconfidence gi dho ngere. Gini wasekawo. Koro ng'ato chiwo sa 12 pok odhi go kura, en oseyang'o diel, gini wasetimore nade? Gini wasekawo. Ng'eny jowa kanoyudo tiko ne gidhi e honeymoon, gidhi chela ku celebrate, gine gimanyo kombegi. Tudri kod jafwambo marwa Chris Owino kao nono matut gima dine kel rem mar oganda luo goyo kura kaka ne dwarore. Mana e Ramogi TV. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Star 487 3#, yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro ketie thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokal namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Yuvi, ingeni mama maher nowachona niya, miriambo en gima rach ahinya. For KPLC tokens, bila charges, only on Airtel Money. Dial star 334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial star 487 *2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of 2 sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kendo wadhi ane mbele gi weche manyien e chenro moro mar duol ni jopuonjre e mbalariany mar Multimedia e kaunti ma Nairobi ne obago ng'anyo kinyi ma kawuono ka giseyo tend mbalariany no kaachiel kod bad migawo machiwo omenda mag hola ne mbalariany miluongo ni HELB. Gigolo ywak ni mar mbalariany ne oloro mbui mar jopuonjre kapok ne gitieko timo ikruok mar somo mar semester madhi mbele sani, ka bende jopuonjre ma onego tiegruok higani onge kod maksi margi mag penj. Gimedo ng'ur e deko mar golo pesa mar HELB ne jopuonjre madhi nyime kod somo e mbalariany no endo. Jopuonjre go wacho ni pesa ma gichulo mar somo kaachiel kod chiemo osemedore saidi. Comrades, power! We are going to tell you, comrades, we cannot engage a rogue administration, comrades. Kaberia must go! Kaberia must go! Kaberia must go! One more wachachiel moriere kandawa. Shida mawan godo kae kaka comrades. Sani wasoto marach. Kawuono nwa mondo ka sapaka chiel gokinyi. Sapaka chiel gokinyi. Wadwaro wakiwa. School ka wacho ni onge pi. Pi to pong malach. Pi ng'eny malich kae. Ni Nairobi. Makuna aoro pong. Makuna Nairobi. Makajiado. Hostels tangu zijengwe 205 hawajai renovate. Kila mwaka hawajai renovate. Na wameongeza accommodation fee ya 10,000. Wanaongeza accommodation na hostels zilibaki tu vile ziko.
Woro wach moriere kandawa. Koro, riwruok maoko mar piny owacho mong'ere ni Forum for African Women Educationists FAWE Kenya oyiero skunde 8 mag nyiri e kaunti ma Homa Bay magitere masinde mag kompyuta ne jopuonjre. Masindego ing'iyo ni dhi jiwo puonjruok e weche mag nyodo kendo puonjruok nyirigo e yore mag ritruok kod geng'o timbe manyalo rocho ngimagi eki. Jafwambo marwa Ali Beach miyowa lerno. Lweny mar kedo gi wach ma oyiw kod keny momondo e kind jopuonjre manyiri e kaunti ma Homa Bay. Sirikand kaunti ni kod riwruoge mopogore osebedo ka kedogo kaka yorno mar jiwo somb jopuonjre manyiri. Riwruok mar FAWE Kenya mosebedo ka siro somb jopuonjre manyiri e gwenge ma opogore en achiel kuom migepe ma koro wuok oko mar siro somb jopuonjre manyiri e kaunti ni ka gichiwo negi masinde mag kompyuta ma ginyalo tiyogo e yudo puonj e weche ritruok mamulo ngima mar nyodo kata sexual reproductive health, ka masinde oting'o chenro mopogore ma jopuonjre nyalo yudo lony kaka ginyalo ritore. Chenro mar kelo computers e skul dhi konyo nyathi manyako gidhi bedo gi ng'eyo matut e weche mag ASRH, to kendo dhi konyogi ka gidongo to gibet gi knowledge gi wisdom e gik madhi nyime e ngimagi kaka nyithindo manyiri. To gima mokwongo ma FAWE timo, watemo mondo iye ma nyithindwa gi mako kapod nitie skul mondo odog chien. Chenro ma chiwo masinde mag kompyuta ne FAWE Kenya ochako ke skund nyiri mar Angwe, ka skunde mamoko oting'o skund primar ma Nyangu, skund sekondar mar Angenya, skund nyiri ma Kaswanga e kind mamoko. Ka jokanyo e sekta mar somo wacho ni chenrono dhi konyo jopuonjre manyiri bedo gi ng'eyo kaka ginyalo ritore e kinde ma gisomo. This is going to be done in all the 8 schools that we are working with. That is in Homa Bay, we have 8 schools. Gimiyo nyithindo gi puonj makende, mamiyo gibedo gi paro mochwiny, mamiyo gi bedo joma kawo kinde kendo hero somo. E skund nyiri mar Angwe, jopuonjre manyiri manoyudo masinde mag kompyuta go ne oloso grupgi ma giluongo ni Tuseme, kama gigoyo mbaka kendgi e wi kaka ginyalo tieko midhiero mathoro juko jopuonjre manyiri ka gisomo. Wachako club miluongo ni Tuseme. Tuseme en Kiswahili mawacho ni wawuo. Koro omiyo nyiri thuolo mar wuoyo, wacho gik mathagogi. Nyiri gi nigi thuolo mar penjore penjo ni to ndalowa mabiro biro bet nade, to wanyalo lose nade, to wanyalo konyore nade mondo kik walwar wawe skul kapok kinde ochopo. We want to promise you that as we have started with this Tuseme Club and we have started the improvement in our life, we have been empowered and we know our right by now. We can speak them out for our problem to be solved. Tuseme Club, high education and future. Tuseme Club, high education and future. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jood bura mamalo mawuok e kaunti ma Kisumu otimo winjruok mar chiwo sire yor chulo omenda ne okumba mar NHIF ne familia maonge kod nyalo e kaunti no endo. Romo mane ogibago e boma ma Nairobi ka endi gikoni gin kaka kaunti giikore mar chiwo thieth makare e yo mar oyueyo e yore te. Kata bed ni giywak ni piny owacho ne ok ogwelo pachgi e yiero nyamrerwa. Gichano romo kod nyamrerwa mane ochwal e kaunti no mondo gine kaka gibiro tiyo kanyakla e gwenge duto e kedo kod tuoche kapok olandore. Give the mic to our moderator for the day, and then we will now be calling, voila, everything is done. If you want to know that, we'll go into detail. I'm tasked with setting up of thieth mabiro mar UHC morigo jiduto ni wanyalo rwako jiduto iye nikech nitie ibichudi molo kichudo ne pesa madhi ne NHIF, to nitie ma Kisumu bilongo ni marwa mabende tudre gi NHIF. Koro jomoko nitiere manie kuro, jomoko pok odonje, to kakoro gini biro to ji pok odonje maber, kamoro ok biyudo thieth. This is important, and I, as a member of parliament, I'm going to put all my effort in ensuring that my people are made aware. And on top of that, I know we have a little element in CDF where we can actually pay for those people who are completely down and are not able to pay. So
Haya, wadhi yue moro machuoko dogo to wadhi go mbaka kose donje weche mag tuke taneno kuseoro ote wari adeka uchiel nono ka Morris Owino mar cham gi wadu Rongo wacho ni warwako Ker Ruto gi more Rongo constituency kendo wan kaka jorongo waikore mar tiyo gi Ker Ruto kaka jatend Kenya. Ruto kata bed ni dhi limbe Nyanza wiwa to ok owil kod duond jalupne Buo Gishagi Rigathi Gachagua ni ok wan shareholders e sirikandno. Omiyo ema endien mana manyo kura mar higa mar 2027 mano ng'ade Musa Kasabuni Nairobi. Trevor biro mar Ruto Nyanza okane kadhi konyo jo Nyanza te nikech oyiero kuonde modhiye ma Edgar kowuok Magoto Suna West. Ramogi TV noka koyango wachoni oa Uyugis ma ndio konyango oa Uyugis wachoni to biro mar Ruto ni tok dhi konyo malich ahinya. Nyakwar guok anodhiambo ka wuok Kisumo. Wacho ni okoneno ler mar biro mar Ruto mano mana tabu lilo. Okay, wadhi yu maro machuoko dogo to wadhi wacho weche mag tuke kasto donje mbaka gijaduong Kevin Osido mosechopo ka godoyo widi warito ni odhi donje studio ma Kisumu ndo winyane ni chenro chalo nade to biro mar jatend piny Kenya ni biro konyo jo Nyanza kosok bi konyo biro loko wach mar paro mar shareholders kosok bi loko biro yen kura ma 2027 kosok en mane mbaka mwadhi go. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Jipange na view sasa uduogi beri mathoth yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch gima itimo yot mokalo *487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokalo namba mar 07096677000. Weche kod chike mantie nyaka to luw.
Nyakorom gajuanga, ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari, nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwirni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wamiyi jip makare kalure kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwa kilo ni chenro mano mar pok opogore. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gi bimbo. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi. Kajiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi. Kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mane Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Wadonjane weche tuke ni bang' rieny ng'we mopogore opogore boma mar Riga piny mar Latvia. Tim mar Kenya oduogo pacho kaendi kendo yudo rwak makende alap ndege ma Jomo Kenyatta. E kind jotugo mane omolo otieno manyoro noting'o Catherine Amang'ole, Peres Chepchirchir, Margaret Jelimo, Irene Jepchumba, Sebastian Sawe, Daniel Simiu, Ebonyo e kind mamoko bende. Kenya notieko thuolo mokwongo e kind pinje duto bang' yudo midila 5 mag gold, 3 mag silver gi 4 mag bronze. It's not that I was not strong. It's just I wanted to tell the world that there are good people out there. It's not about winning. I wanted Sawe to win because I've been in the world stage, so I wanted him also to win. And I wanted to send a message to the world that there is humanity. To be in injury is not easy, but I thank God. Aliniponya, nimekuja back, and my aim is to come and retain my titles and to come back in a good shape as I usually be. But I thank God I'm okay now. I'm back. Our game plan was about how we can square, and at the end of the day we get the individual titles and the team titles. And this came up because of the good coordination and the good cooperation the athletes shown up there.
wadhi yue moro machuok waduogo to donje kidienyo mar ariyo mer chenro mar duol wadhi go mbaka gi Kevin Osido man jalony e weche mag telo sechopo e studio kaendi wageno wadhi yudo Doyo Wedi en jakanyo Kenya Kwanza e studio ma Kisumo wabiro ng'iane ka bo sechopo wadhi go mbaka e chenro mar jatend piny Kenya William Ruto limo boma ma Nyanza bentiere tiende bentie gimodhi kelo maber to singo manochiko mokwongo maendi en wuoth mare mar adek mokwongo chik mano chiwo mano singo mano miyo gi limbe mokwongo be osetimore nyaka sani koso podi to wada winjo pachi bende 2-3-6-0-0 en tim makare koso ok en kare limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e boma ma Nyanza kik dhi mabor ahinya oduogo bang' dakika matin. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Ingeni mama maher no wacho naniya miriambo en gima rach ahinya. For KPLC tokens, Bela charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. My friend, naona simu yako, but I will pick your call shortly. Lakini kwanza nataka niseme hivi, mambo ni matatu. Ni either nitachukua simu yako, ama nikupigie baadaye, ama wewe usafiri ukuje mahali mimi niko. Na naelewa kuna jamaa wamekaa pale, wamepanga njama ya vile mimi eti sitachukua simu yako. Eti sijui wameweka simu silent, wengine wametoa ringtone, wengine wametoa battery, lakini I want to assure you, I'll pick your call. Mimi ukiniangalia namna hii, unipime hivi namna hii. Na kama mtu akukosa kuchukua simu yako, my friend, bana wacha hiyo mchezo nani. Dial *811*401# to get mambo ni matatu. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch gima itimo yot mokalo di *487*3# yier kama ondikni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondikni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 070966700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Erokamano kuom keto Ramogi TV kama kidieny maro mar ariyo mar chenro moro mar duol ma kama ogoye mbaka kawuono wawuoye limbe mar jatend piny Kenya William Ruto mochomo yo Nyanza chakre tarik 6 nyaka wuok tich men Monday juma mabiro cha. To sani koda e studio ka en jaduong' Kevin Osido ma en jalony e weche mag telo. Wageno iromo gi jaduong' Doyo Wedi ma en jakanyo Kenya Kwanza kadipono yudo samo chopo e studio ma Kisumo to wabro so mbaka ni mondo winja ne itimido er winjo pachi 2-3-6-0-0. Osido erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Erokamano. Ber mane malimbe mar jatend piny Kenya nyalo kelo Nyanza? Erokamano kuom thuolo machalo kama. Ber mar limbe mar jatend piny Kenya nyalo kelo piny Kenya, e dala ma Nyanza to tin. Tawacho no tin nikech kiluwo kaka sani katiba marwa oketo ni sirikal tiyo to wan gi kidienje ariyo mag sirikal ma en county government to gi national government.
Omiyo sama jatelo mar piny dhi kamoro kaka koro Nyanza, mabende historically kata kwang'iyo chien kaluwore gi kaka siasa makacha igoyo, kendo kaka ji, attitude mar ji, pachgi gi kaka gitimore ndalo mag siasa, samoro mako ber miwach ni ma gima jatelo mar Kenya okelo tek. To tek nikech bro bedo matek kabisa mondo wang'e ni to samobiro, nikech ing'e ni samobiro to nyisowa ni odhi yawo weche mag ute, housing projects, odhi yawo weche mag markets, mago king'iyo among other projects ma bende osenyiswa ni odhi yawo, gin tije mag sirikache mag kor gwenge. Omiyo gima nyalo chunowa mar mondo wane ber, to ok en ber masani, en ber mabiro mbele. To biro mbele kaluwore gi kaka sirikal ma national government engage gi jo Nyanza. Engagement gi jo Nyanza ni tiende niya, sama ipogo sirikal, manyiso ni ministries, cabinet secretaries, principal secretaries, directors, CEOs mag parastatos, bende Nyanza yudo gimoro kawuok kuom sirikal mamalo. Kamedo kanyo Trevor en ni to wang'iyo ni to gik manene jatelo mar piny Kenya osewacho no dhi timo kata no dhi tiyo gi other agencies mag sirikal mondo bi bende gisebiro, nikech ma kaka ni wacho kendo wang'eyo ni en visit mare mar didek. To kano biro mokwongo ang'o ma nowacho no dhi timo no, to be osetimgi? Kano biro mar ariyo to be ang'o ma nowacho no dhi timo, to be osetimgi? Kano biro mar adek makoro biro ni ang'ono kendo mano wacho no dhi ang'ono kendo maberruok ma wanyalo ng'iyo mwawach ni ma e gima jatelo mar piny okelonwa. Of course katieko to en ni nitiere ber manyalo wuok in terms of proximity to power. Proximity to power tiende ni wan gi jogo moseket kacha manyalo goyo ne president simo mawuok Nyanza momak. To bende nitiere instances Trevor ma wase expect ni jogo mantiere but jatelo nyalo take that attempt mondo gigone simo mondo nyisgi ni to jatelo kijande waonge tich, ere kaka inyalo konygi, kijande wa egoyo gi polisi, ere kaka dang konygi. Nitiere so many instances ma waseneno ka samoro proximity to power and presidency no bende okose konyo kaka ne jo Nyanza samoro expect. To kawacho jo Nyanza I mean Luo Nyanza. To sido mane ng'ini gima chik to oyie ni mondo mi pog ji kata kwede moro bedi, nikech onego beni kamoro amora mintiere to teko mar sirikal chopo ni kaka ja Kenya. Ok ong'iso ni jatend piny Kenya manyaka chop kanyo ni bedo machiegni gi telo ne momiyo koro jowa dhi yudo konyruok. Kamano. To mano kare nyiso ni koro wadhi ataro mar chik, nikech bedo ne kanyo no ok emomiyo ni koro ji bedo machiegni gi telo ni ka koro giyud konyruok. Onego beni giyudo konyruok ma kata onge kanyo. Mana adier. To emomiyo awacho ka wachako ni ber manyalo wuoke to onge. Kech katiba we expect ni the two levels of government, kidienje ariyo mag sirikal, ma national gi county, tiyo together independently but also interdependently. Manyiso ni gi engage. But machaka wacho ni king'iyo historically, nitiere gigo ma jogo mawuok Luo Nyanza nyalo bedo ni gisebedo ka gi expect ni sirikal timo. And some of those tests ma waseneno katimore en for example during maandamano. Ji nyalo expect ni wan gi ji ka PS, wan gi ji ka Mheshimiwa Odoyo Widigini, jogo motelo ne different agencies mag sirikal, ni samoro miyo ni gin jogo maloso gi jatelo mar piny nyalo konyowa mondo wachak neno ni kara koro kata mana police bende nyalo winjo ni nitiere jok ma loso motel ne gi jok ma loso gi sirikal makoro kaka ne wadwa engage kodgi should be different. And it is of course inyalo wacho ni is unconstitutional, but proximity to power no emomiyo kata mana jatelo mar piny nuoyo limbe kako nuoyo ni, nikech nitie gigo modwaro nyako bed machiegni gi jogo mani gigo modwaro. To one of those things ma odwaro Nyanza en kura, nikech en president ma is very ambitious, en ng'ama nigi teko mang'eny, is very intelligent and smart. Ung'e ni jo Nyanza gi tok gochnwaga. To mar mondo ang' ayud gima dwaro ni mondo a sort out historical electoral injustices mosebeti somehow, nyaka ang' adhi kacha dinwoya. We kora luonga ne Odoyo Wedi, nikech Odoyo Wedi ni kodwa e studio ma Kisumo. Odoyo osido wacho ni limbe mar ker dala mar Nyanza bro kelo ber matin kabisa. Mama na limbe mar kura mar higa mar 2027. Be nitiere adieri e wachni? ing'eno ganda na ni e jela moro moseketogi
koro gitimore ka gima sirikal mar William Ruto ni e sirikal kende mokwongo bede piny Kenya. Kendo gitimore ka gima oganda nagi to onge ng'ama nosebede sirikal. Nyaka jatend Osido e jang'ama osebede sirikal maborie moloyo luo ma pod ngima mosebede sirikal. Kawuono koro chiewo nyisowa kaka onego bedi ni joluo machiegni gi sirikal mawuoyo gi president onego bed ni nyisogi ni nyithi luo youth onge tich. Ndalo mane gin e sirikal cha ne youth nigi tich. Higa 5 mar Uhuru, higni 10 mar Kibaki gi part of Moi. Dong ne gin e sirikal yawuoyi mang'eny kabisa. To nyithindo ne onge tich. Kawuono kata ng'ama chairman mana kako doyo wede osikne mana ni ter nyithindwa lweny, ter nyithindwa polis, nyithindwa onge tich. To wasebedo nyaka gi thuolo ma e sirikandgi mar ODM no. Ji osebedo ministers 4 mag luo manie sirikal. To onge gima ne gikonyo go nyithi luo minyalo par. Kata sirikand barwa bar manene kind Kibaki gi Raila. Kawuono kidhi wuothi ofise sirikal ok ibi yudo wuoyi achiel makoni ni en nondike ndalo sirikand barwa bar to jaluo to pod en kanyo. Chal ma gima ne gidhi e sirikand no gi casuals. Omiyo wacho kendo ni limbe President William Ruto ni dhi kelo dongruok mathin. Ok onego be nowacho kata kapok oneno nikech e thuolo mabet go kani e county ka county manie piny luo opang projects 4 moko dhi bedo launched to moko dhi bedo commissioned. Kendo ma ok biro President William Ruto e piny luo mogik. Pod obiro siko ka obiro. Ok ang'eyo ni kadine ok obiro to ne gidhi wacho ang'o. To ke makoro ji penjo ni kata we mana biro to nitiere gik moko minyalo tim kata gi county. Ok ochuno ni ene manyako bi. Ma mana manyo kura mar higa mar 2027. Oyo. Ineno, sama biro President William Ruto ok gol projects mititim gi county go. Mitimo gi county gitima tima, to mitimo gi sirikal mamalo be itima tima, to koro wabedo gi gik mang'eny moromo. Adwa nyisi gimoro kawuono. For example, pi en devolved. To gero pi madongo dongo sirikal mamalo ema timo. Kawuono kidhi Homabay County ibiro yudo ni sirikal mamalo osegero pige manyalo golo 40 million liters a day. To kawuono Homabay distribute mana 1 million liters kende per day. Tiende ni county ema slow to national government dhi piyo. Kendo tim moro ne watimo negi e thuolo mane wadonje wach mar pini. Ni pige te madhi Homabay gin gidhi bedo ni gogi gi sola mondo kik wach moro bedie mar bills. Mano tim maber ma sirikal mamale motimo. Kae tidhi migi koro gine magiran. Koro gidhi yudo pi ma cost effective to run. Omiyo timbe ma President William Ruto time piny luo gin timbe maber. An kawuono kende asewuothe projects 4 mabiro bedo launch. Nyoro na wuothi 3 madhi bedo launch. Nikech ma sirikal ma serious. Kendo kiyie na to nitie gimoro ma joluo ero wacho. Ni Gachagua no wacho ni sirikand ni en sirikal ma ji bede gi shares. Makoro wan ka oganda luo mane makago kura waonge gi shares. Tadwa na nyisi gini kaka no wache. Sirikal e piny mangima iloso gi chama molo kura. Kata kidhi Amerika jo Democrats emoloso sirikal. Ka bende jo UDA maloso sirikal, kija UDA tiketie sirikal kaluwore gi shares ma in go. To tich ne jopiny titiyo ne ji te nikech ji te chulo ushuru. Wadhi loso pi Homabay, kaka walose Kericho, kaka walose Kiambu, kaka walose Siaya. Gik modong wadhi timo e Kenya te. To donje sirikal ni bedo jatich sirikal maduong' e government level. To jo UDA, jo Kenya Kwanza kende mabede. Mane kaka itime the world over. Omiyo wach moro ni sirikal ni rach nikech ok odwaro ni waonge shares, mano onge mano propaganda miwuondo go joma ok par mariek. To mano be paro mani kare Osido. Wach mar ni shareholders kaka doyo widi lero no endo ni joma loso sirikal to nyaka bed mana jo Kenya Kwanza, lakini tich tibro tine oganda te. Ing'e ni king'iyo system ma wantiere godo e Kenya kae. Wan gi ji miluongo ni
pure presidential system. To king'iyo gimomiyo en pure presidential system en nikech pod nitiere teko mang'eny ma gimiluongo ni presidency kata office mar jatend piny president nitiere gi jogo motiyo godo te. Emomiyo katiba owacho ni kata ka in president to sama iloso gimiluongo ni sirikal mari to weche makwedo jomoko okoripo ni betie discrimination. Emomiyo pile pile jogo mantie governance and leadership kawan kama wajakwayo ga jogo manie telo ni please exercise gimiluongo ni spirit of magnanimity, manyiso ni kata ng'at ma ok nendo osapoti cha gibende gi expect services. Omiyo kaka mheshimiwa Odoyo wacho no to ena kare nikech ochiwo example mar America, which is not a similar example ma wantiere godo kai. Kech kucha kaka Senate engage is totally different. For example, kaka Senate engage Kenya kai. Kakiloso sirikal kucha gi kidienje mopogore opogore matiyo sirikal America kata mna devolve regional system mar America man kucha opogore gi ma wantiere godo koni. Katiba marwa o expect ni kata kiseloso sirikal kamano to koripo bed ni jogo mano siri kata manene o supporti ni emimiyo sirikal. To nikech kata king'iyo historia marwa kaka jo Kenya, gimomiyo katiba wacho ni rais chiwo gimiluongo ni State of the Nation Address every year, higa ka higa nyako chung mawach ne jo Kenya ni gik moko masetimo ma katiba odhi mbele mawacho ni there are 4 things, and among those things en gimiluongo ni national cohesion and social cohesion. Ere kaka ise hakikisha ni jo Kenya gine achiel. Omiyo hapo gragi chairman ni katobedo ni nitiere jogo ma support president gi kaka iyiero jogo mantiere telo to koripo bed ni kisebedo jatelo to pod itemo kwedo ji. Of course waseneno katimre to kata Kenya ka be waseneno ka nitiere jogo mosedhi e court motemo wacho ni tang'ono momiyo nitiere jok moko ma ok mi thuolo, ma ok mi teko, ma ok tim kaka katiba oripo bed ni timo. To kadhi kamedo gi kanyo Trevor, emomiyo wasiko wawacho ni sani wantiere gi sirikache diriyo ma en national man malo kod sirikache wa mag counties mantiere sirikache manie kor gwenge. Kata king'iyo kaka tich ipogo kuonde ka is still the same example ni jogo mano support governor ema nigi upper hand. To bende nitiere governors mamoko bende mosewacho ni un ka ok nu support to kata pi ma chairman lose wieni ok bibiro dalau. And we have very many other examples mag counties machalo kamano ma jogo manigi telo osekwedo kuonde ma giparo ni ok nomigi kura. To en gima dhi mbele nikech kata ka ji dhi e court kacha to nitiere disenfranchisement, nitiere buogo chuny moro ma jogo ma dhi e court ma petition nitiere godo. For example ni case daka hinya mama ng'ato koro samoro tiyo gi pesa ma every time kodhi kacha to case imeahirishwa ichwele. Omiyo samoro jogo mantiere telo Trevor feel ni they are justified to timo kaka gitimo no. Yet kata chairman ung'eyo ni Kenya sani kuma wantiere ni historically nitiere jogo mago kura to wang'e ni jogi kati chung mitim nang'o kimigi kata pesa to gidhi chamo, but kura ni to kangi mi, but okochuno ni koro nyakangi ni kiseyudo telo timayo gi services. Okochuno ni kose mi teko to nyaka koro itim ni isayo gi year in year out. Gimomiyo President Ruto for example dhi Nyanza ding'eny kama, and I'm glad ni chairman owacho ni be pod obro dhi mbele mondo dhi kuro is purely nikech kura mabiro. To nikech president osetimo analysis maino kine dongruok moro amora modhi kelo koni dongruok out of projects mosebedo demarcated ma chairman wacho ni madhi bedo launched and commissioned. 98% of those projects are counties. Kata pi mowacho kia ni national government budget ang'onogi katiba onyiso maber ni national government water issues is policy. Kato bed ni dams kia ngono mowacho ni moko kia the pump kia hundred of millions of liters. Makato we biro to gigi poda. Kato we biro as long as nitiere budget mawa bunge ose appropriate a national assembly. Majo county ose bet kacha mowacho ni wan gi milungo ni county integrated development plan. Majo gweng ma Homa Bay kuma chairman wacho ose bet mo agree ni wan water project. Gigo bro timore kata president okobiro kata okobiro. The only value add ma president nyalo kelo is public private partnerships. The goodwill for development. Kuro mama na wach mar kura. Odoyo widi wacho neno nango wach no. Ineno nango chairman. Osidonyo ndreba. Awinji.
mokwongo adwa nanyiso Osito ni kowacho ni the president e piny Luo kel dongruok. Ang'o omiyo joluo ywago presidency magini ndani wan wasedok chien nikech itamowa presidency imayowa. Mar ariyo, ni sirikal modonjo manyien nyalo kata withdraw projects manosechaki kaka nouro withdraw Aror and Kimwarer, to kendo ka President William Ruto biro to chako duokogi. Omiyo teko president nigo mar kelo projects go kata gologi. Mar ariyo, Osito wacho ni President William Ruto luorore Nyanza nodwaro kura. Adwa ni mondo ng'e ni President William Ruto nyore koa Central Province kaendi juma chiel. Nyichako wa Rift Valley, nyichako wa kendo Ukambani. Oluorore Kenya te kaka president mar jo Republic of Kenya. Kagin giketo ni chama gino en mar pogruok. Mako yier jaluo president to gwenge moko kolim. To mano girit policy no gibigi implement kose yier gi. To thuolo ma wantie ni, wan gi president mabro limo piny Luo, mana kako limo piny Kikuyu, mana kako limo piny Lang'o. To bende mar ariyo, winjo kowacho ni nitie counties moke Kenya ka ma oketo ni services ok mi jomoko manoko support gi. Wan kaka sirikal mamalo to services wachiwo ne ji te. Tich mar sirikal e decision making levels emok inyal kao ja ODM ikete nikech onyalo sabotage tich sirikal ma nying sirikal kethre nying sirikal oti. Omiyo sirikal nyaka ket mana sirikal level, government level, joma nyalo timo tich sirikal mok nyal sabotage, joma they can trust with government policies and projects. Omiyo mar ariyo, services michiwo at national level nyaka mi mana joma trusted. To bende ing'e Osido ng'e maber kendo ni pesa madhi e counties is limited to a certain amount. Maka pesa no wachak wakao project ma national government timogi, wamiyo jo counties, wadhi miyo gi tich matek. Ang'eyo nodwa nyisa ni pesa luwo functions. But e thuolo ma wan go sani, wang'e pesa monego beni dhi ne counties. Kise miyo gi pesa no, tiketo policy nikech P en gima is cross-cutting. For example, wan gi P moro miluongo ni Kegati. Ogere i Kisii, to serve Nyamira, kendo serve Kisii, kendo serve Omabei koni matin. Kori neno kamano kiwe lwet jo Kisii kende, ok gipogo ne Nyamira, kendo ok gipogo ne jo Omabei. Omiyo gik ma cross-cutting maluorore counties mang'eny, nyaka sirikal mamalo ema tim kata obedo ni wacho ni gin devolved functions. Omiyo rieko machalo kamano inyalo yude mana president ma is focused to develop his country, is focused to unite his country, is focused for the growth of his country. Mano en President William Ruto. To mane momiyo otwere kuomwa kata obedo ni ne ok wagone kura. Omiyo ng'ama dwaro ni kik Ruto bi piny Luo en mana ng'ama nigi nyiego ni Ruto nyalo dhi gi Luo nikech gidhi neno timbe mopogore gi magi practice e chama gi ma Ruto kedogo no. To koro Widi, in kaka jakanyo mar Kenya Kwanza, chenro mane makoro usechopo kanye chenro mar jatend piny Kenya limo pinje ma Nyanza? Ang'o ma udhi chako kanye to dhi kanye? Ang'o ma jok Nyanza onego gen kuome koro? Adwa ni mondo awachi ni gimoro ma nyaka ing'e. Presidential tour and giver involve a lot of security issues. Sani kidwa chako nyiso joma timbe giricho ni president donjo Kisumu on Friday saa 3:30 kinyi, dongi nyiso gi ni chakuru pango timbe maricho. Omiyo gima wang'eyo sani ma necessary mondo wang'e sama wantiene ni president dhi biro e piny Luo chakre Friday nyaka Sunday. Kachopo kiny godhiambo to wanyiso uni obro donjo gi Siaya kama kae to dhi Omabei kata dhi kama. Onge gima osekethore. Gima important monego wang'e sama chon nobro dhi e projects mage, mago waseng'eyo. Obro dhi e counties mage, mago waseng'eyo. Sama obro dhi gi kama obro dhi e thuolo no, wabro ng'e sama owinjore. Okay. Osido ka ber to jatend piny Kenya onego wuoye weche mage koro chopo piny mar Nyanza. Kechi se wacho wach mar cohesion. Mae seche makoro onego kwede wach mar jalupne manowacho ni ma kar shareholders koso onego wuoye weche mag uchumi ka ber tang'o monego wuoye kodonjo piny mar Nyanza. Trevor, mano is the missing link. Mane gima onge visit
ma kata limbe mar jatend piny Kenya e Nyanza kata kuonde modhiegi. Gik ma mindikonwa nodhi launch gi magi to are automatic bro timore kata odhi kata ok odhi nikech jatelo mar piny onge gi pesa moro e bwo gache kacha ma ka ok okete budget wacho ni hata nimeona hii ma seng'iyo koketnwe budget an gi gunia moko ka mag pesa e dong uneno kamiyo achiwo koso kachiwo ta jowacho ni ichiwo waneno ok timre kamano nikech pesa is appropriated to nitie gimiluongo ni budget process miluwo. Omiyo weche maber ka jatend piny Kenya lose, for example, one asewacho ni national cohesion. Gimomiyo nitiere this attitude ni president kata presidency mantie ka ok jaluo to no ken president maber. Ok ni ana support gima paro machalo kamano, but en gima dware ni mondo mi a very strong political background, political goodwill and political narrative and founding. Manyiso ni jok malose weche gi dware ni mondo break it down, ni ture matindo tindo mondo ji ong'e ni wan kata ka okigona kura to wan president to ka se chung kacha to gik matimo bro miyo ujir kendo teko gi chir mar mondo yie e presidency mara to nikech un taxpayers ni kata pesa machula okopogo ni mawuok central jo central omi million achiel, I mean president earns about 2.8 ni jo central omi 1.2 jo Kisii omi 600 kae ok tim kamano. So national cohesion paramount. Namareyo wadwa ng'eyo gimomiyo ok miwa feedback ma maybe chairman nyalo konyowa kae. Gik manowach in the initial visit, what is the status of implementation of projects manene president obiro, some of them including issues of housing mane itimo Homa Bay, itimo Migori, itimo Siaya, ni dhi migodo kijande tije. Nyithinda di kijanda di moseyudo tich, houses gi ni kanye, oseger adi, trajectory mar government en mane. Bearing in mind, Trevor, ni kata housing ni is a county government function. Policy mar urbanization, law making mar urbanization Kenya ka itime county. Emomiyo pesa wuok e national government kadhi e county. And we are happy and chairman ung'eyo ni tinde narrative kata president oseloko narrative ne. Kodhi kate county wacho weche mag housing to wacho ni sisi wan gi serikal mar county. Nikech gidonjre e weche ma okuripo bedni gidonjore. But mano is by the way. So the delivery function of the presidency dware ni mondo nyis jo Nyanza ni wan ne wabiro ka ma is limbe na mar adek mar ang'wen to kana biro mokwongo magi gik mana nyiso ni wadhi timo to wasetime mogik ka en weche mag tije jogie moseyudo tije. Mar adek nitiere king'iyo issues mag boundaries, ongoing conflicts, weche mag conflict Trevor mag lweny madhi mbele, obed Kisii Kericho, obed Busia toward Sugenya kuondegi. What is the issue? Nikech security is national government function. Mano to ken mar county. Tangono momiyo pile pile. Nikiana ngono mosetimre Kisii Kericho osemuoch. Angono mosetimre kiana andi osedonje en ang'o matimore. Nikech mano is an issue ma jo Nyanza, particularly the most affected jogo ma gino hinyo kabisa, would like to know. Mheshimiwa Rais, angono matimore to miwa a long standing solution kaka wanyalo address this issue. To nikech king'iyo kata president obende no siep jo Nyanza ahinya nikech o are very close to kuonde ma gigi timore. So those are just matin manyalo wacho, but pod nitie moko mabende depending on time pod wanyalo go emba. Chairman, un kaka joma sumo jatend piny Kenya paro, ang'o mudwa no wuoye chieng' mobiro Nyanza kanyo? Gima duong' kende monego wuoye ma ok nyal bedo ni dhi maber en national cohesion. To national cohesion ni tiende ni riwruok mar oganda ituch achiel. Moi ber kane jatelo to nosiko mana ni peace, love and unity. Hera gi kwe gi riwruok. To hera gi kwe gi riwruok ni ng'ama kethe mogik en opposition ma Kenya ka. Nikech opposition ma Kenya ka ema luongo nyaka yawuot gi matiyo gi sirikal mantie na ndhoke. Mano e pogruok maduong' molo gik moko te. Gimomiyo gik ma osido wacho ni ang'o miyo nitie insecurity e konde mag Kenya. Insecurity nitie nikech hate campaign ma opposition oketo wago.
ni jomoko nitie na ndhoke ni ng'ama odhi moso President William Ruto mana ndhoga, ng'ama kamano onego riemb nyaka chama, ng'ama odonji ofis jasirikal mana ndhoga, ng'ama omoso ng'ama support William Ruto mana ndhoga. Dholuo miwacho e piny luo ka en ni wasikwa, wasikwa, onge jasik ng'ato e piny Kenya ka, wajo Kenya te, samokel piem mar laro od ker, kose yombi tidog ibet piny, tikoni koro watiuru, thuolo biro biro bar higni 5, wachak walar kendo. To ka waketore ni wan kaka oganda luo, tijwa en tij wicho wach jasiasa mamenyo, mamanyo kom. Jasiasa mamanyo kom ok nyal bedo ni pako ng'ama ne gilarogo kom to yombe. Katidhi mane MP level, katidhi mane governor level, katidhi mane senator. E national ka, be ng'ama no laro kom president ok nyal bedo siep ng'ama no yombe. Ena lweny musika sika. Omiyo wan kaka oganda luo, koro wawe winji ahinya. Onego wadog chien e pachwa mwang'e ni en ng'ama nigi mirima gi ng'ama no yombe. Ok obi wachonwa wach maber kuom ng'ano kata obedo ni ng'ano timo tim mora mora maber. Wach moro be awinjo kosido wacho kanyo ma ok ber ahinya. E wach mar projects ni projects wanyalo yudo makata President William ok obiro kata ok otimo to pile pile. To kaka oganda luo waywago projects to parliamentarians minyisowa ni pogo pes Kenya to wan go moromo gin e bunge. Tiende ni waseng'eyo ni parliamentarians ka ok nyal pogo dongruok mabiye piny luo e kiwango ma wadwaro. Mane momiyo waywak pile pile ni miyo jomoko tiwewa. Wabunge gidak miwa. Omiyo wabunge go bong'eyo ni ng'ama nigi executive authority e Kenya mangima en the president. Ene makidhi kuodho kode wacha ka jatoko to onyalo toko ni bam to we buom. Onyalo toko ni bam to we tielo. Nikech iwuoyo kode maber. Omiyo wan kaka oganda luo thuolo makawuono kamora mora magintie. Dolre uru ucham sirikande ni nikech ma sirikal mar Kenya. To Kenya kae muchuli ushuru. To President William Ruto se yie ni obro tiyo ne ji te maromre. Kata jomoko kudwa yie, kata gi yie to wabro neno gi wang'wa. Winjo kosido penjo kuma housing projects osechope. Homa Bay sani housing project osechope 7th floor. Igero to dhi. To bende nyaka ung'e ni projects madongo mag millions mang'eny ok inyal wacho ni gere kawuono to kinyo chak gedo without planning, without architectural drawing, without bill of quantities, without procurement. Mago nyaka tim te and they take time. Gikawo thuolo. Omiyo project mano chik nyoro ok diwach ni kawuono osechung'. To mane President William Ruto chiko mokwongo kano kawo loch. Koro dhi nyime kawuono kendo kidhi Homa Bay tidhido ka udi mang'eny osechope 7th floor kendo igero kadhi. Okay. Joga mapani sa koro mawa wango tada miuda ka achiel mondo wach mogik muwego do joluo makoro winjo jo Nyanza ma winjo usani daka achiel ke. To dhi piyo manani ni sa ringo kamera. Anadwa kwayo jo oganda luo warwakuru president wawinje joma undu ma chairman nyalo bedo ni wacho nikech gin intelligence. Wakwedgi uru warwakuru mheshimiwa rais nikech kaka wadhiro wakidhi miyo global community ranyisi mar kaka jo Nyanza oikore. To gima kik wuondwago en ni president kelo project. Wahakikisha ni watimo accountability ne county governments wapenjuru counties ni market manoger cha osemiyo mine adi thuolo mondo giyud godo pesa. Cost of living ang'ono mutimo kanyo mago gik ma president ok bi kelo. Moko gi gina siasa warwaki guru gi ng'uono kamano. Owedi wach mogik miwewago. Adwa ni mondo awach ni oganda luo kamora mora magintie ni mondo ging'e ni timbe mora mora magitimo maketho kwe piny luo riembo joket mwandu e piny luo to jomoketo mwandu go ema miyo yawuotwa tich. Kik wabed ni nyaka pinje maoko wan kaka oganda luo wabiro bedo gi reputation marach mar koko. Mane momiyo kawuono koro waywak kaka oganda ni AFCON, Africa Cup of Nations mane onego ket ni kelo bathe Kisumu. Joka ne shida nikech Kisumu koko ng'enyie. To kendo Kisumu ka ema noket pesa ni gero go stadium maduong' to ger matin. Koro ok ginyalo bedo. Omiyo wan kaka oganda nyaka wapenjre to jotendwa gi be gitimonwa gik mowinjore gitim. Ka ok kamano to ruoth ogwedhna oganda luo. Otel ne u god mwandu kod kothu kod nyithindu.
Erokamano ahinya mano doyo widi jakanyo Kenya Kwanza to gi Kevin Osido jalony e weche mag telo mane kama we chenro moro mar duol an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa wanere Sadik